mapiyo nikech thuolo bende chuok moroka mapiyo piyo Sharon as a people onego wang'e ni to kanera Oginga tho Raila notimo ang'o mondo mi 1997 joluo ne bet kanyakla wang'iuru speeches gik manotemo wacho mano convince oganda luo mowuotho kanyakla kawuono odiochieng' ma kawuono Sharon mapiyo wan gi kikundi adek kawinjo ka ji thoro wacho ni gin kikundi ariyo lakini chutho ka ne dhi Mombasa wan gi kikundi adek kikundi mokwongo en kikundi mawacho ni wasupport Ruto nyaka 2027 kikundi machielo wacho ni wasupport Ruto nyaka 2032 to kikundi machielo wacho ni wawuog immediately e serikal Ruto ana belong to serikal mawacho ni wasupport Ruto nyaka 2032 gimomiyo ana support mano kaka Boaz mawuok Kabuoch Sharon nyaka ne nyuola kenda penjo nyaka jodongo bendo nyisa ka nosewinje onge president mar Kenya mosenyono land Kabuoch gunda kwaro miluongo ni gunda Owiti president mokwongo nyone en William Samoei Ruto emobire gi kalapapla mineno waneno Nairobi kani pok nonyono ga Kabuoch the first president mokwongo bire en William Samoei Ruto omiya feel ni my somebody more embrace not only the local community to embrace your Kabuoch ma represent number 2 support Ruto nikech Sharon ndara maduong' mane wazunge wuotho go kuwuok e nam ka wuotho kochiko Kisii kuma ne headquarter gi en ndara mane Gor Mahia wuothega the only person mobiro mowacho ni ndara ne dhiya pok ochake taneno monument manyisa ni at least en gimoro manie kore pa sirikal machiegni dhi chake en ndara miluongo ni Gor Mahia Ring Road machielo Sharon kakiwinja wacho cha awuok e sub location e location miluongo ni Central Kabuoch ma jomoko luongo ni Karadi location man gi polling stations 10 nyaka neni e higni go te onge sirikal mosepa kendo ma ema miya wacho ni umoloni okonyowa nikech at least kawuono iyudo ka nitiere kaka idwa poga ang'o ida poge omiyo an akwayo jowa makoro jotendwa ni wamany language mane mwada tiyogo mondo wa convince mana kaka Nyamori wacho mondo wa convince jowa e yo makare mondo